Kamara wana maintiere nyakora mogi machigni weche manyien mag kage kacha nyinga Simfros Okinda. Jatend piny William Ruto wacho ni jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo idhi mi barupe manyien mag chudo kae sama piny owacho omenda michiwo ne jopuonjre. Kolose gwenge ma Kisii, jatend piny oyango ni omenda kata omenda no omedi koa bilion 45 nyaka 85. Realistic impressions. Yes. I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay, because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. Na mimi nimefurahi kumsidikisha rais hapa kwa mambo ya affordable housing. Kwa sababu watu ya hapa Gusii mashamba yenu ni kidogo sana. Kama kuna jamii ambaye inastahili kuunga mkono hii program ya affordable housing ni watu ya Kisii na Nyamira. Mheshimiwa Rais, tunataka tukuombe wewe endelea kushikanisha serikali. Wale ambao wako na wasiwasi, sisi kama ODM hatujaweka mkataba wote na serikali ya Kenya Kwanza, lakini tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais lazima aongoze hii nchi ndipo zizame. Riwruok jotije mbalariany mar Uasu obogobago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi kama oting'o chulo sara margi mapok ochul te. Kotelnegi kod jagoro maduong' Constantine Wesonga, Uasu ochano bago ng'anyo pachoka ka gidwaro mondo ket kare chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Ne giyango bende ni moko kuom mbalariany e piny ka kama oting'o mbalariany matuk kata Technical University of Kenya ok chulo 100% mar osaj jotije ka gichulo mana 65 gino ma ok gimor godo. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from. Which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model? Jalop jatend piny Rigathi Gachagua kwa jotend migepe mogwel manyien mondo kon jatend piny William Ruto tich kendo medo ni bedo e opara manyime gi sirikal en gima ochuno. Ka oloso e kinde loro nyasi mar rwako jotend migepe tich, Gachagua rwako e tich jotend migepe duto kendo paro negi ber mar tiyo kanyakla kendo kete tim chike kokalo ewi duol. Bende okwayo jotend migepe mondo telne oganda gi bolruok gi yaw dhoutgi ne jopiny kendo giti kanyakla ne tend Kenya Kwanza. Interact with ordinary Kenyans from all walks of life. The feedback you can receive from the watchman, farmer, or the Uber driver can be 1,000,000 times better than reports and briefings of officials in your ministry, because it is honest, unfiltered, and based on lived experience and not just observation. Jatend migao manyien mar limbe kod le mag bunge Rebecca Miano odonje e apisi ayanga kawuono tok chamo muma juma mokalo. Miano wacho ni obiro keto kenge makare maneno ni obero chenro mag limbe pachoka kod neno ni le mag bunge orit makare. Mokuongo kenge oting'o tiyo makare gi jokanyo e sekta mar limbe, tiyo gi yor lony mar mbui mar yudo nonro mar kit jolimbe mawuok pinje maoko kod mae pachoka kaachiel gi kero chike makare matayo le mag bunge.
In collaboration with key sector players, I will seek ways of entrenching a domestic tourism culture as we disabuse the notion that tourism is only for visitors from without the country. I will encourage the use of modern information technology to rally the travel industry to not only show up tourist numbers, but also create a memorable experience in our diverse attraction. We hope to finalize a one-stop shop for all our tourism and conservation needs. I will make way for thoughtful consultation in dealing with our national tourism and wildlife policies so that we can serve the emerging trends given the ever-changing taste of tourists and our stakeholders. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ma Migori kaachiel kod jodak mamoko e kaunti ma Migori dhi nyime kod puoyo okang' ma okaw kod jatend ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto mar tiyo kamoro achiel mar kelo kwe kod dongruok e piny Kenya. Jokanyo go mag UDA ka otelnegi kod jakom mar UDA sub county ma Nyatike Chris Okelo wacho ni girwako okang' ma okaw kod Ruto kaachiel kod Raila mar keto Kenya e lai makare mondo oganda oyud dongruok. Okelo wacho ni kaka oganda e gwenge mag Nyanza gi mor kod jogo ma osemi lemo mar jotend migepe kod apisas madongo e piny owacho nikech mae dhi medo kelo dongruok e gwenge ma Nyanza. Adwa go erokamano maduong' ahinya ne riwruok masani koro nitie e kind Raila Amolo to kod President William Samoei Ruto. Omiyo wadwa kwayo jogweng'wa gi jothindwa manyicha nie barabara ma wabeyo kwa wach nyicho timo marach, nyocha gitimo maber emomiyo lokruoge mamoko waneno. Ni mondo koro gihore nyaka koro wane matunda ma wadwa yudo koa kuom William Ruto. This is the first time koro dongruok kodwa bironwa ka jotelo koro miyo wa e Nyanza. Sama koro miyo jotelo wa e Nyanza, wan kaka jo Nyanza wamor kabisa nikech wasebedo ka wan oko mar sirikal. And this time round wan ndani kabisa. Waneno ka osenyago lemo ne Luo Nyanza especially. Kwa mfano kaka PS cabinet secretaries wasegomba mondo mi wayude e Luo Nyanza ka wang' ni wayudo. On the side of security kumare mondo mulo mako. Bernwa Saidi ningeche kata sani on my side kaka jaboda boda I have a number Mare Imondo Molo. I can talk to him directly or listen to me. Wan kaka jenzi hapa nunge ni Migori emanyocha lead mandamano mora mora. To nyaka nyo baba mosrege owadgi ma William Samoei Ruto uneno ka Migori nyocha last demonstration no kwadhe. Jabicho tere nyimdo makitui kaitudo gi kod ketho mar wuondore ne gin apisas mag EACC. Jabich go manochopo nyim jang'ad bura Elizabeth Karani oting'o David Bethe, Shedi Kakai Kalusi, Paminas Kasamba, Ann Mutheu kod Joseph Musembi. Nonro meko mar ginyiso ni achije go manore kod bunde mabandia kod nyororo nomako apise maduong' mar kaunti ma Kitui kendo timo pedha magere e yode. Jabich go wethuolo kod bonda mar shillings 400 kod pesa ching mar shillings 100,000. Bura no ibiro winj kendo tarik 28 dwe mar 8 higani. This court directs the investigators to expedite the said investigations, which are reported to be at advanced stage. The investigators are directed to present a report to court in the next 14 days from today. Directed to immediately release the original identity cards for the accused persons. Investigators are at liberty to retain copies of the same if need be. If not satisfied with my ruling, 14 days later appeal. So pre-trials on the 26th of August 2024. EACC does not do some of the things that have been done by these imposters, such as summoning suspects to hotels and other places that are not official. EACC summons its suspects through official communication. So any person who is acting otherwise is most likely an imposter and they are supposed to be exposed to the commission.
Jagoro maduong' e migawo mar keto mwandu Abubakar Hassan okwayo rowere kod jolupo mondo non thuolo mathoth mag tije manitiere e sekta mar ochumi mar nam ahinya to ohand rech mar dusruok. E kinde mane en e limbe mare kambi mar Kenya Tropical Sea Life EPZ, Hassan ne olero moko kuom ber ma ohalano kowacho ni loko ohand rech mag dusruok nyalo kelo yuto moloyo 20% moloyo uso rech e yor chiemo kende. E jiwo ote makamano, Farm Africa ochako chenro mar keto omenda maromo bilion 2.6 e kaunti ma Kilifi kaka okang' mar konyo rowere yudo tiegruok kendo keto okenge mag yudo tich. Gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro ne opuoyo chenro makamano ka owacho ni madhi konyo jiwo yore mag tich e kaunti no. This enterprise has already contracted 150 fishermen who are going out there in our Indian Ocean across our 4 coastal cities to get the ornamental fish, which are being, there's a small value addition done here for 2 to 3 months, and then they are exported to the world. So we are seeing a lot of opportunity here, and what we are telling our fishermen that when they go out there, they should not only focus on fish for eating, but they should also focus on the non-eating fish. They are called ornamental, and there is an off-taker ready here. Tuko na nafasi za mashamba ambazo tunaweza kutumia kuweza kuwekeza kusaidia vijana wakaweza kuwekeza katika mambo ya ukuzaji samaki, na tuko na teknolojia tofauti ambazo pia tutakuwa tunajishirikisha. Tunajua kuwa ziko hapa katika county, na mambo ya kama black soldier fly tutakuwa tunaangazia kujua vile ambavyo inaweza kutumika kuboresha chakula cha samaki. Nashukuru sana Farm Africa kwa sababu ile mipango wamekuja nayo. Kwanza kutakuwa na dola milioni 3 za kutoa kama mswada wa ukulima huu ambazo itakuwa ni grants. Ya pili itakuwa milioni 5 ambayo itakuwa ni watu kukopa wakulima kufanya uvuvi wa samaki na urudishe. Na hiyo itasaidia watu wetu sana. Jong'wech mane oyuoro piem mag Olympics medo molo pachoka ka otieno manyoro e alap ma Jomo Kenyatta International Airport. Captain mar Team Kenya Faith Kipyegon notelo ne moko kuom jotugo mane orwaki gi jatend migawo mar tuke Kipchumba Murkomen. Bitus Chebet ma en jaloch midila nyadiriyo mag Goldi e ng'weye mag mita 5,000 gi 10,000. Faith Kipyegon ma en jaloch midila mar Goldi gi silver e ng'weye mag mita 1,500 gi mita 5,000 kaluwore e gin moko kuom jong'wech mane oduogo otieno manyoro. Kane oloso gi jofwambo, Kipchumba Murkomen nopuoyo jotugo kuom keto Kenya rameny mar pinje duto kosingo ni migawo mare biro timo manyalo mar timo ikruok maber ne tuke mabiro. Bende medo wacho ni jatend piny William Ruto biro bago nyasi ne jong'wech duto odiechieng' makiny. I can say, well, it was motivational, you know, to have stand on that podium, being the greatest 1,500 meter of all time, and knowing that I have inspired many young girls out there, next generation. It was a big achievement for me, and you know, I think I've been inspiration to many young girls. These athletes also put us in the world map by being the second best when it comes to track events. We are also the best country in Africa. Wow. And of the total medals, I think 8 gold medals that came to entire continent, half is in Kenya, 4 of them are in Kenya. So we are very happy, we celebrate. Nyakromo gimano bende makelo e giko mar weche manyien mag kage kacha. Erokamano kuom bedo kodwa e thuolo ni. Nyinga Simfruz Okinda.